Koro the senior most kaka giwache koro mondo wami odhuru. Erokamano ahinya kuom thuolo mimiwani. Aduoko Nyasaye erokamano kuom thuolo momiwa kawuono gi kinde ma Ramogi ochiwo mondo jo Ugunja one ni yaotgi mochung' gin jomage. Gi nyinga iluonga ni Orodi Odhiambo. An jalo ma iluongo ni midhusi gi dholuo. To moloyo mano, apakra nahero Yesu. Nikech an ng'ama war, mapako nying Yesu e kinde duto. To an wuod Ugunja, mawuok kama iluongo ni Magoya. To gi thuolo ma kawuono, abiro kae kaka ng'ano man gi ofungu ma Magoya, kod ofungu mar Ugunja. Nikech Chris to en osiepna achiel bende en kijana mwaseromo go e pap. Koro en mbaka maber mar joma joma ong'ere kendo joma oherore. Erokamano ahinya. Achak kodi nikech kae ema kama wach owuoke. Orodi engineer Midusa wacho ni en gi ofungu mar Ugunja. Midusa, ofungu ni imiye ng'ato koso idong' kode? Ofunguni kidwa ng'e tiende, sama nichako constituency miluongo ni Ugunja, jalo manogoro Ugunja constituency map bobwaso bath ligega kakelo Ugunja mondo wanwang' namba midwaro ma en dhano e kinde cha ne en dhano 88,000 manidwaro. Jok mane en loka koni ne wan ji 85,000, 83,000. Ne wadwaro an extra ji 5,000. Omiyo gi rieko ma Nyasaye nomiya e kinde cha, ne watemo goyo mbaka gi jo Katieno C botamore. Wago mbaka gi jo Anyiko otamore. Wago mbaka gi jo Siranga bende ne gitamore. Lakini jo Ligega to noyie ni nyathi midwa nyuolni kik wawite. Omiyo ne giyie bwariwore kodgi kaka jo Ugunja man loka Ndhoya koni. Bwakawo bath Ugenya kama omako Ligega bwariwo gi Uholo, South Ugenya gi Central Ugenya bofomo gima waluongo ni Ugunja constituency. Mano emomiyo ofungu mar Ugunja ang'eyo ni siri ma Ugunja an ema an go. Ang'eye. Nikech kane wasegore to nwakete e lamo bwach Nyasaye ma dita Ugunja. Mar ariyo nwaketo Ugunja mondo obed kama ok walar Ugunja kaluwore gi dhoot. Emomiyo nwamiyo Ugunja nying mar Ugunja, wamiyo wards nying mar Ugunja ward, Sigomere ward gi Sidindi ward mondo kik lweny obedi kind jo Uholo gi jo Ugenya gi dhoot moro yoyote. Omiyo Ugunja en achiel. Ugunja en mar jo Ugunja. Erokamano ahinya. Kamano. Aneno ka Budo yie kodi to bende